gi America. Nikech is a country ma ok wanyal assume kata ok wanyal avoid interacting nikech gima dier ma nyaka wawinjre ni kaka wan wadwaro mang'eny mowuok America molo America nyalo dwaro kuwuok kuomwa. To mane mbaka madwani koro gima duong' mwadwaro kuom America en namba achiel opportunities mag ndiko ji. Kenya ok wanyal ndiko ji te. Koro ing'iyo ni to ere visa strategy mwanya tiyogo mondo wayud jowa moko madhi tiyo America, to sama gitiyo America no to giduogo gimiluongo ni foreign remittance. Yani gigo magigolo from the foreign country magikelo is good amount of money manyalo konyo wa stabilize our economy. An kata king'iyo kawuono Kenyans mang'eny tiyo America kendo gisomo America kendo gikonyore America, bende remittance gigo duogo back to our country. Emomiyo president dhi address gathering mar Africans in Atlanta. Kendo jo Kenya mang'eny man Atlanta dhi miye pachgi kaluwore ni to ere kaka ginyalo collaborate gi Kenya mondo mi wang'i kaka kony wuok kocha, nikech gima duong' mwanya dwaro kuom America en na kony. After all, kony ma America dwaro kuom watin kabisa. Ma be gima dwaro wuoyo bonyo wach mar kony mwadwaro kuom America ni be onya